Machielo nyakorom gajuang machiegni choni maro yimore entarika parko dariyo dwe maraboro ganariyo prariyo kod ang'wen en gino marani riyo makare kendo odiochieng' mari odhi makare. Odiochieng' ni wasebedo kwa fwambo ni mago matimore pachoka koreo koda pise mago mag piny owacho kama bende jotend migepe odhi mbele gi kao kombego mag gimanyien bang' chamo makabende mathoth timore gwenge opogore opogore kama oting'o limbe jatend piny Kenya e gwenge ma Kisii duto waikoni e chenro ni maro yimore odhiambo makawuono. Wan gi jaloko marwa Wilson Ochuka bethuolo mago kodwa mbaka wantiere lai mar ote machuo kari adek auchiel nono kabeni nyadowa e mbui Ramogi TV KE mbui mar X, Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube kachiel gi Ramogi TV e mbui mar Facebook. Duto warwake pach nyakorom gajuang. To mokwongo magi thuond weche. Jotend migepe manyien no dhi nyime gi kawa pise gi katiegruok bende omigi ne ikruok ne chako tich. Hapa tunachukua hili kama mada pure mada, na sisi polisi tunasikia mbaya sana kwa sababu mtu wetu mmoja ndiye amekufa na ni kijana mdogo wa miaka 25 ambapo alikuwa hajafanya kazi. Obila nonek mar obila mar GSU e kardak mamanyata e county ma Kisumu otieno ma pinyorugo kawuono. Ano dhi konyowa kabisa e chenro mane wan go mondo wa ne ni factory no tiyo e yo maber. Getonganya e county ma Migori yudo boke mar puoth kowuok e bad migao mar KEBS. En sadek nyakorom gajuang machiegni nyinga Lydia Ukeyo. Jatend jotije piny owacho Felix Kosgei okone jotend migepe nigi ikre kao ting' mag apise magimako kendo kedo gi mibadhi motegno e migepe maggi. Kosgei olose kinde chiwo tiegruok ne jotend migepe kar dak Makarin e kaunti ma Nairobi. Jafwambo mara Walter Nyambaga chakonwa chenro mar yimore gi ripodno e yo machal kod mae. Kaka yoluore kod tiyo makare kod pes jopiny kendo thegore kod tiyo rietho kod omenda mag piny owacho, jotend migepe oyiero timo tiegruok kare Nairobi e katiegruok mar jolweny ma International Peace Support Center. Jatend jotije sirikal Felix Kosgei obedo paramanyime e chenro mar jiwo tiyo makare gi omenda. The austerity measure started a long time ago, but we chose this place because it is a government facility. As government, we shall continue ensuring that every shilling that is collected from Kenya's taxes goes to the intended purpose, and we are going to ensure that there is no wastage and there is proper use of the resources. Jotend migepe oketi oreka mar kao ting' mar apise mage kendo bedo ng'ala manyime mar kedo kod mibadhi motegno e apise mage. Secondly is accountability. We want to see accountability. We want to ensure that there is no wastage of government resources. We want to ensure that each and every cabinet secretary becomes a champion of fighting corruption in their respective ministries, and principal secretaries also becomes a champion of fighting corruption in their respective state departments. Jotelo go koro omi lai malong'o mar chopo ajenda mag piny owacho kaka orak mage kendo tijege e thuolo mokwongo. We want to see conscious, deliberate and focused war against corruption, and at the same time we want to ensure that the implementation of projects across the country is done in a manner that is efficient and in a manner that will eliminate any wastage whatsoever. Jotend migepe go bende omisiem mager kendo okonegi ni onge bedo kaka nyapare sirikal to winjore japiny oyud tich. We want to see citizen-centric service. We want to see each and every government official, right from the cabinet secretaries down to the last person in the ministries, to be focusing much on serving the people. So we want a total change. Instead of becoming bosses, they become servants of the people. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migao mar omenda John Mbadi okawa pisi ayanga kawuono kowuok e lwet man en jatend migao no machon na Profesa Njuguna Ndung'u kama koro singore o migao no kendo keto kenge makare mag nono ni omenda jo Kenya kotigo arietha. Jatend migao mar bunge kata mar bunge Eden Duale bende okawa pisi ka oya kuom man en jatend migao no Soipan Tuya ma bende koro donje migao mar lweny kama gisingo ni migepe magi otiyo makare. Will well and truly serve. Ndalo machok bang' chamo muma, jatend migao mar omenda John Mbadi no odonje apisi ayanga.
Badi oweni apisi gi Profesa Njuguna Ndung'u mabende olero kenge ma osegoyo kuom higni 2 e migaono. Thank you very much indeed. Badi wacho ni odhi keto kenge makare mag neno ne omenda mag oganda jo Kenya otiyo makare kendo neno ni mwandu ma ing'iewe sirikal oket chenro magi e yo maler kaka yor kedo kod mibadhi e sectors manie piny owacho. The issue of procurement and supply chain management. This is an area that we don't have option. We don't have an option now that resources have become scarce. We must prudently and efficiently use public resources. Olero ni ok bichuno oganda jo Kenya gi paro mar chik mar omenda ma oganda ok oyiego ka bende osingorio chenro mag duol ma choko sure pacho ka KRA. We should have had a Finance Act 2024, which we are all aware was defeated. Now that has come with challenges, but above all, even the Finance Act of 2023 is facing turbulence, and we don't know whether it will land or it will crash. But that we leave for the judiciary to deal with. If we cannot integrate our payroll system from the State Departments to IFMIS, which is our parent accounting system, and all the way to KRA, then we don't know what we are doing. So anyone who is standing on the way of that reform, please give way. Komachielo jatend migao mar aluora Edin Duale bende ne okawa PC kaoya kuom jatend migao no machon Soipan Tuya kama osingo dhi mbele gi chenro mar pidho yiende kendo neno ni aluora obedo makare kogolo siem ne taka ma ipuka oyaye kaunti ma Nairobi machida ora ma Nairobi. Bende osingo rango yore mag rakruok gi lokruok chal kor lwasi kendo kedo gi jogo magedo e Gengauri kaka yor geng'o masiche ma ikelo gi lokruok chal kor lwasi. Climate change will remain a major focus for me. Climate change is not merely an environmental issue, but it is the most serious challenge that humanity faces today. Its impacts are profound, it's far-reaching, and is deeply personal to all of us. Here in Kenya, we have experienced harsh realities of the climate change. You have seen the prolonged droughts of the past 2 years, followed by the very destructive floods, which brought very devastating losses of lives and livelihood. So our climate change are both severe and are very urgent. It's been a wonderful team to work with, and I am very confident. I have worked with my brother Aden Duale in various capacities, and I can assure the team in environment, climate change and forestry that as I exit this space, you are in extremely good hands. Duale no wilore gi Soipan Tuya makoro telo ne migao mar lweny. Jatend piny Kenya William Ruto omako chung' mare ni omedo riwo wi oganda jo Kenya kokalo winjruok gi jotelo mawuok e kuonde duto. Ruto motimo limbe gwenge magusi kochakre kawuono tiyo gi thuolono e chako chenro mopogore opogore mag dongruok. Jafwambo moro makisi Crispin Otieno ntiere kod ler. E kaka ne weche chalo e kar chung' od bura ma Nyamira North, jatend Kenya William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ne otelo ne jodito mamoko mag sirikal e limbe e kaunti ma Kisii kod Nyamira. Ruto otiyo gi thuolono e sidho ayanga gedo mar skund sekondar mar Kiabonyoru ma en achiel kuom skunde 68 e siro dongruok mag gi sirikal ma Kuwait. Hapa vile vile tumepangana na wizara ambayo ni ya housing, na hiyo housing tutahakikisha kwamba mpango yetu ya program ya housing vile vile inafaidi watu wa Nyamira County. Jatend piny bende osingo ni obiro gero mbalariany mar Nyamira e gwenge mag Kiabonyoru mano e karod burano mar Mugirango North kaka yor tieko ywaruok e kind jotelo ma alworano. Kwa sababu mmepata university hapa kwenu, sasa naomba ya kwamba tufanye kazi na viongozi wote. Najua kuna watu wamekuwa nikiniuliza umeenda Ufaransa kufanya nini? Wengine wananiambia umeenda Brussels kufanya nini? Sasa nimekuja hapa kuwajibu. Nilienda Brussels, nikaenda kule Paris. Ile matokeo yake tuko hapa Kisii na shilingi bilioni 2 ya kuunganisha watu 31,000 wapya hapa Kisii kwa huduma ya stima, tukianza hapa tunaanza Mnyang'eni. Hata mimi nimekuja hapa kusema asanti kwa sababu mkipigia huyu rais kura
mlinipigia mimi na hamkuwa mmeniona. Nataka niseme asanti. Jotelo mawuok e alwora Magusi omedo kwayo sirikal ojiw lwetgi kendo med chwalo negi dongruok. Wakati wowote ule ile keki ya national Mheshimiwa Rais anapokata kwa meza, tunataka kwamba ikikatwa Kisii lazima ikatwe Nyamira. Siasa mamulo chal mar piny Kenya bende ne okodong chien. It is now time for us as leaders to unite, to work together for the people of Kenya. Na ndio sababu mimi nimesema hakuna haja tena ya mirengo, hakuna haja tena ya ubaguzi, hatuna biashara na ukabila. Ruto bende ne olimo nyaribari chache e yawo chenro mar keyo teko stima e bwo bad migawo mar Derek. Odiochieng' makiny, Ruto dhi limo gwenge buora ma Kisii ne chenro mar riwo koda kagedo mar kar thieth mar kansa ma owinjore omwony shillings bilion 3.4. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Achije ariyo manyocha omake ka itudo gi bedo gi iro malungo wang' kata tear gas oko mar dala ja ohala Jimmy Wanjigi e kadak ma Muthaiga pod dhi bedo e od ang'ech kuom dala 7 ka obila pod timonegi nonro. Achijego magin Duncan Odhiambo kod Calvin Ochieng' kata kamano oseyo ng'etono ka giwacho ni onge gino machoro ni nyaka koro geng'negi. Okil margi Willis Otieno dwaro ni wegi thuolo ka wacho ni tear gas gone ni e alwora ma dala Wanjigi ma Wanjigi ema owinjore yawne bura to ka achije ariyogo. Kwa mbele ni obila e kaunti ma Kisumu ayango ne gisechako timo nonro e wi nek ma koch mar obila manyo wito ngimane e lwet jonjore ma pok oyangi e kadak ma Manyatta. Otieno manyoro ma tulo moro nyomuoch e kindgi ka bende masirano oyo ng'at achiel gi adhola mar pala. Kalore gi Gizito Mutoro ma en jatend obila e kaunti no, mosenindo Calvin Omondi jadak ma Kisumu East Kolwa Central e gweng' ma Ofunyu kendo ma jahigni 25 yande en obila mar GSU to e kinde masirano oyudore ni ene rusa moro madundo. Mutoro nolero ni ng'at achiel dhi nyime gi yudo thieth kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Referral kar ringre mar mosenindo rito bero e kar kano ringre ma Jaramogi. Oyango ne gisechako timo nonro mar nek kendo gisedawo dho ji ariyo kotendre gi masira makamano. Kwa bahati mbaya ikawa kwamba amedungwa kisu na akawa ameaga. Polisi tukaenda kwa scene na tukapata pia rafiki yake mmoja ambaye walikuwa naye pia amedungwa na huyo hakufa, kwa hospitali akawa admitted. Sasa hapa tunachukua hili kama mada pure mada, na sisi polisi tunasikia mbaya sana kwa sababu mtu wetu mmoja ndiye amekufa na ni kijana mdogo wa miaka 25 ambapo alikuwa hajafanya kazi kwa serikali. Kendo an kaka koro wadgi mane mantiere machiegni kane jonyuol ne osethote to nakawe ma arite kaka nyathina. Koro iwacho ni kata ka en owadu to koro ng'ama irito chalo kaka nyathini. Koro momiyo an kaka an Olwal an gi lit kabisa ni nyathini nyalo neg ka gweno to inege te en polis. Koro wan kaka raia ibiro timwa nade? Emomiyo adwaro ni polisi omak wachni motegno mondo jogo mano bedo usika obed brought to book. Jadolo Paul Mackenzie ka achiel kod achije moko 94 ma itudo gi ketho mar nego oganda e bungu ma Shakahola ochwale do Mombasa kama buche no chakore ayanga. Ibrano piny owacho oseyango joneno 422 mabiro chiwo nendgi e ketho 238 mag nek ma itudo go jadolo Paul Mackenzie kod achije wetene 94. Burano no ochwale nyim jang'ad bura Alexa Hithuku. Obiro dhi nyime chakre kawuono nyaka tarik 15 dwe ni kaeto obiro dhi nyime kendo chakre tarik 9 nyaka tarik 12 dwe mar 9 higani. The accused persons collectively agreed to engage in starvation or fasting, among other extreme practices, leading to the loss of over 429 lives in a manner that depicted direct and indirect suicide pacts between them aimed at such loss of lives. And our rebuttal will be the same, that in their exercise of their freedom
of religion, assembly, and expression. There was no suicide pact. There was no suicide. And there was no death attributable to religion. So, Your Honor, even as the Honorable Court listens to the prosecution witnesses, we invite the Honorable Court to keep at its back pocket on the issue that there are currently no regulations on how faith should be exercised. Doho ma Jomo Kenyatta International Airport ma ochung' ne winjo weche kata buche mag yedhe makelo mer ong'ado mondo mi med geng'ne Nancy Hindoveria Gigunzu ma bende ong'ere kaka Madhe Wangara kod achije moko ariyo moen kaka David Ochieng' Okoth kod Christopher Odipo Ochieng' mano magi gi gunde auchiel mag nyasore manego giromo milion 5.6 e alwora ma Juja e kaunti ma Kiambu. Kalore kod jal buchere ni Gitagwa, burano ibiro tal tarik 19 dweni e kinde ma ibiro yang ka inyalo we girambun kata oyo. Obila no mako Madhe Wangara kod achijego e kinde mane gitimo pedha ne utene mayudre Juja e kaunti ma Kiambu juma mokalo. Madhe Wangara no maki kendo dweche 8 bang' ne we kod rambun ma siling milion 1 bang' ne make motelo kod kilo 100 mag nyasore kod omenda ma ching' maromo siling milion 13. They have taken plea, they should go to the respective remand areas. There was no specific application for them to be held elsewhere. So we will follow the normal routine. The court admin will bring the file to the attention of the probation officers so that they can act and provide reports within the days that are given. Koronga jonge ndaka 14 bang' saa 3 mar otieno. Chenro en oimorero kamano kuom kite manera mogiti viwa ka yomo kuom kata kamana asingo kamo kuom pach maneno kochopo kae. Ote ma Jakom Gideon Midega manonya kwar Dorka wuodo yomo gango kantiere Kisumu gi familia mare kamotingo Eunice Midega kod Biko Midega, Irene Midega, Sylvia Midega, Masi Midega kod Talia Midega giwacho na mugitivi chopeo makare kendo gimora ahinya gi chenro mar odhiambo makawuono. Na Director Ochieng' Omwa mar Kisumu County wacho ni ote mag mos kod kuyo joni familia matin mar Wimatin Calvin Omondi manager maundu onego e kardak Manyata wacho ni gin gichiwo support na jatend obila ma Kisumu County Kizito Mutoro mondo mi otim nonro makare kendo kaw chik ne achije mabende pod wuotho mana nono bang' ka bende neo ose gisetimo tim makamana. No bende ote mar obila Shem Otho. Shem wacho kacha ni entie kodwa otio mos makene ne tho mar obila mar Kanga kata wacho kanyo ni okwayo ne jotend migepe mabende donjo apisi kawuono hayo makare to kamana enyo obila Shem Otho. Haya no bende ote kanyo mar Mama Sonko Mikai Kiloki wacho kanyo ni entiere kodwa kachiel gi wuon pargi Kevin Adada. Ramogi TV ler nyatoto gikwayo mana jatelo Mbadi mondo tima ber kata wacho ni kanisa mar Orlando Catholic Church mantie Gwasi okawo mos mar Mama Sonko hero kamana ahinya kuom kit Ramogi TV. Eno bende ote kanyo moora gi japuonj mano min pilot mar ndewa wacho japuonj Julius Bugoyo okawo ote mage mag mos gimora nyagi chendo kata kamano gino margi en jotend migepe bendo yier kawuono kata modonje apisi kawuono ditiyo makare kaka owinjore. Faith Mzomo mwalimu kawuok Malindi wacho ni kalokruok timore to wachakuru gi ute mag ng'ado bura kaka giulo gi cases okber Makenzi nyaka ne makicha pod bura mare ni dima mbele wacho ni dwani Makenzi otiek go kendo ng'e gimo kaka winjo bed ni ng'ado ne bura wacho ni en bura moseyuare kendo winjo bed ni oganda mano ne giyudo ratich kachiel gi familia magero kama ne Faith Mzomo. James Waringa wacho kanyo ni kaka pilo sedonjo kendo weche manyien chopo ne yo makara gi min gi Margaret Waringa brother Bernardo Waringa Nundu Akelo kod Laren Carol okuom giduto gimora ahinya gi chendo. Florence Katel wacho ni Bondo Town weche gichope yo makare nek mar obila wacho ni en gima ok owinjo bed ni timore wacho kanyo ne mano jenzi matin makoro wito ngima ne mabene ne obila wacho ni en mos ma thoth ne familia mar Rawera no.
Steve Oburu kantie Uyawi Beach wacho ni en kanyo gi David Ochieng Orembe kachiel gi Oweti Juma gimora ahinya gi chenro. Dibala Sigumo bende wacho ni Sawa Gongo game weche gi lerie mokalo. Collins Otieno wacho ni Nyamonye Koremo Junction gin kanyo gi Byron Gishem mar Nyamonye Muscle School. Mary Ogembo kachiel gi Benta gi min mam Maralego wacho ni gidto ikawmos gimora ahinya gi chenro ni mar Oimore. Wayo matin med cholo ote magi maeno imore kikidhi mabor. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabeki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. On what's happening? It's your girl Aziza Hashim, aka the Media Messiah. And we're back on radio. Na tumekuja kwa ubaya, tumekuja na maform deadly. We are breaking out of the norm. I hope you're ready every Monday to Friday on Hot 96. It's hot when I'm on your radio. Everything litty, I love when it's hot. Turn to the city, I broke Hot 96. Gimawa en gima duong' moloyo. Nego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Machiegni kendo nyakoro mgajwang. Jotije mag pewe ndeke pachoka ochiwo milome mandala biriyo ne bad migawo mar Kenya Airports Authority kaluwore gi oboke mar winjruok ma sirikal donjo gi kambi mar Eden Holdings. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakedi lero, andikano ochwalo nyaka apisi mar KAA e kinde mane gibago wuoth mamuol kawuono. Okinyi ma kawuono e alap ndeke mar JKIA jotich obago wuoth mamuol nyaka e apis mar tend pewe mag ndeke Kenya Airports Authority mar chwalo dwachgi tok twak manoko dhi kare. Kotelnegi gi jagoro maduong' mar KAU matayo chenro mag jotije apeini ndeke e pachoka Moses Ndiema. Gichiwo andika mar ndalo 7 ne piny owacho kod tend Kenya Airports Authority mar timo lokruok kendo chopo dwachgi. We have served them with a formal notice. One of the key demands is that we are not willing to surrender JKIA to Adani. And if Adani are anywhere where they can hear what I'm saying and what these workers are saying, is that they will never step foot on JKIA. Dwarogi otingo kaka wito oko oboke mar winjruok kind Kenya Airports Authority kod kambi mar Adani kagiwacho ni ponono ni oket oboke ni e tim. Jotich madirom 20,000 biro wito tijegi. Wafwenyo ni deal mar kind Adani to gi jotendwa dwani mondo Adani okaw pap. To Adani to waneno ni kubiro ka to wan kaka jotich wadhi hinyore nikech chalore gi gik ma Adani nowacho ni kubiro
to gima dhi kuongo timo ne dhi kuongo duoko jotich piny, kwan jotich piny. Mar ariyo joma nyalo dong' idhi duoko osachgi piny. Koro gi kama osegikone ok wang'eyo joma midhi duoki tidhi tergi kanye. To joma dong' ma idhi duoko osachgi piny tidhi duok nang'o. Ginyiso luoro ni winjruok gi kambi mar Adani biro miyo osuru medore e alwora mar pewe mag ndege kaachiel gi keto ngima bedo matek. One of the things that Adani is proposing is to take over the entire ground handling operations. It means that even for someone, a Kenyan who is operating a stall, who is operating a small kiosk at JKIA, they're bound to lose that opportunity once Adani takes over JKIA. E kindego, jotijegi oramo ni ok gibi yie gi winjruok moro amora ma hinyo ngimagi, kendo panono ni piny owacho kod tend Kenya Airports Authority ok ochopo dwachgi kuom ndalo 7 ma gichiwo. Gibiro ng'anyo kendo chungo chenro e alap mag ndeke duto pachoka. You don't do that for us in the next 7 days. We are marshalling everyone from aviation, everybody, and not just JKIA. We will close down all airports in Kenya. Magi duto timore tok jal moro chopo e doho mar chungo chenro mar keto JKIA e lwet kambi mar Adani e yor Kodesa. Jatije mag apeyini mag ndeke e bade ma JKIA ochiwo andika mar ndalo 7 ne tend riwruok mar Kenya Airports Authority. Mano motelo ne ng'anyo margi ponono ni dwachgi ok owinji. Efinya Kidi, Ramogi TV, JKIA, Nairobi. Duol mochung'ne kedo kod mibadhi e pachoka EACC onyiso jopiny mondo mi obed motang' kaluwore kod ji masani osieko kawuondore gin apisa mag EACC kendo lodho omenda kuom jopiny makia ni gin manarife. EACC oyango magi kinde ma ji 5 ma osebedo kaka omenda kuom apisa mag piny owacho kawuondore ni gin apisa mag EACC nochwal e doho ma Kitui odiechieng' ma kawuono. Ji 5 go moting'o David Mbethe, Shedi Kaikai Kalusi, Pamanas Kasambi, Ann Mudheu kod Joseph Musembi nochwal mbele jal buche Elizabeth Karani kendo donjegi kod ketho mar wuondre ni gin apisa mag EACC. Achijego wachore ni otiyo kod bunde mabandia kod opingo ma omako apisa moro madite kaunti ma Kitui kendo goyo kod Peksen. Kolose kaunti ma Kwale, jawach kaduol mar EACC Eric Ngumbi koni ji mawuondre ni gin apisa mag EACC kendo kota apisa mag counties osemedre e counties ma Kitui, Machakos kod county ma Makueni. Or physically present themselves to their offices or premises pretending to be carrying out investigations against them, and then they demand to be paid huge sums of money in exchange for a favorable outcome of the purported investigations. There are fraudsters who again issue fake EACC integrity clearance certificates at a fee, while that is a service that the Commission ordinarily provides at no cost. Some of them have even gone a step ahead to establish fake EACC offices, especially in Kakamega, Busia, and Bungoma counties. We have imposters who invade people's business premises, purporting to conduct inspections to check compliance. So let us embrace the culture of seeking to verify. County ma Homa Bay oriwore gi gwenge mamoko e dhialo odiechieng' rawere piny mangima kata International Youth Day, kama apisas ma ochung'ne chenro mag rawere county no otiyo gi thuolono mar jiwo rawere mondo mi oti gi yor lony manyasani e yo mowinjore e chugo thuolo mag tije. Bad migawo mochung'ne chenro mag rawere county no komakre gi riwruoge ma ok mag piny owacho makelo ratiro mag rawere okone rawere mondo mi oti kod riekni ma gin go e manyo kaka ginyalo yudo thuolo mag tije e yor lony manyasani kaka yor kedo gi nok mar tije. Gikone rawere mondo mi otegre gi ndiko kata ngiko gik moko ma ok odhi kare e yore mag mbui manyalo keto gi e chandruok. Yes, Director Odiechieng' ma kawuono wag join piny mangima ka wa celebrate jowa matindo. Kendo Homa Bay County kaka achiel kuom counties mogeno joma tindo ahinya, wantiere gi migepe ma waseketo mondo jowa matindo oti gi lony ma kawuono mondo ginyal yudo konyruok. Wantiere gi program mar loso ne gimiluongo ni Youth Hub. Youth Hub en kama wagero
kendo waketo internet gi computers ma youth nyalo dhiye, ginyalo bet kanyo endo giyudo free internet kendo gitimo godo tije ma gitimo e internet go eko. Wan kanyakla watiyo gi county government mar Homa Bay, an kaka watiyo gi national government, watiyo gi county government mar Homa Bay, mosebedo kwa romo godo saa ka saa, mosebedo kwa work godo on the youth policy. Wan gi national youth policy moseloso. In the policy nitie gik manyiso yudhe ni kitimo marach to sirikal biro yudi, kitimo maber to sirikal biro konyi. Omiyo dakwa yudhe mondo gi embrace wach mar pidho yien, to kendo wan gi program moro miluongo ni Back to School with a Seedling. Akwayo ni nyathi ka nyathi ka dok skul to dog gi yien achiel odhi opidhe sikundgi. Sama olor skul koduogo dala okaw yien moduogo pidhe. Jonyuol beduru jok ma rwako nyithindo wach mar pidho yien. Kawuono ka en odiochieng' ma idhiale liech ma en le mar bungu Kenya okodong' chien. Kaunti ma Kajiado ne oparo manyime jiwo arita mar liech ma odak e bung le ma Amboseli. Kaka jafwambo marwa alero, Amboseli nitiere kod liech ma kwan gi ohewo 1,600 kendo arita imiyogi mar geng'o achudhe mantiere kod paro mag nengogi kamanyo tungegi. Kaunti ma Kajiado en achiel kuom counties machwalo agenda mag rito le mag bunge, ahinya te bung le ma Amboseli. E bunguno, liech ma kwan gi ohewo 1,600 odak e bungu ma Amboseli kendo githoro bayo nyaka gode mag Chulu kod Kilimanjaro e piny mar Tanzania. E odiochieng' ma kawuono, idhialo kendo irango ratich liech mangimagi ni kamarach ne mar jodwar pedho gi kinde ka kinde mar manyo tungegi mantiere kod nengo mamalo. Kenya inaweza kuwa Dubai. Dubai wanauza jangwa, wanauza mijengo, lakini Kenya inauza Big Five, inauza ndofu, inauza wanyama na inauza mandhari mzuri ya utalii. Thor mar wach odiochieng' ni wang'ni en keto mahine jiwo ber mar aluora ma liech dakie. Francis Legei ma en apisa motel ne chenro mag arita mar oganda e gwenge mag Kajiado South leronwa kaka ichiwo arita ne liech kendo iumogi mar geng'o masira mathoro jukogi e lwet achudhe. We have integrated several elephants which have been tagged by the transmitters into our system. Technology is now taking over. Legei wacho ni e bungu ma Amboseli nitie liech ma oketnegi alama e dendgi mondo mi kik ndachgi lal. Hera mare ne liech nenore ayanga ka pi wang'e mol e kinde ma ochiwo sigana e midhiero ma liech kadhoe e lwet achudhe. It was so painful kuwa ndovu ako na mimba. Ndovu amekufa, ako na mimba, mtoto ndio hiyo. Mkuki iko ndani. It was so painful. Liech moko e kindgi gin mag piny Kenya, kama moko gin mag piny libamba ma Tanzania. Luoro ma jorit le ma Amboseli nigo en thuolo mantiere piny Tanzania mar pedho liech kendo maketo ngima liech go kama tek. Last month we tagged an elephant called Esau, a resident of both Kenya and Tanzania. Hii corridor si la muhimu tu Kenya, lakini ni la muhimu kwa dunia kwa ujumla na ni muhimu kwa Afrika kwa ujumla, kwa sababu unajua saa hii Tanzania, upande wa Tanzania watu wanaenda hunting block na wanaua wanyama kiholela, wanaua ndovu ambaye tumelea hapa kama miaka 60. Ikivuka Tanzania inauliwa na siku moja. Kwa hivyo sisi kwa kupanua uhifadhi hapa Kenya inamaanisha kwamba basi wanyama wetu watakuwa wakienda Tanzania kama imebidi. Na hapo majuzi tulikuwa tumeona jirani wetu wa Tanzania wamepeana idhini ama lisensi ya kufanya trophy hunting, na sasa kukireti space hapa upande wa Amboseli, hiyo pia itasaidia kupunguza movement ya wanyama pori kutoka upande huu wa Amboseli kwenda Tanzania. Kambi mare Gorabon magetunganye kaunti ya Migori gikone koro bad migao manono rang'iny mag mwandu e pacho ka KEBS omiyo oboke mar puoth ne tayo chenro mag uso mogo mar rabuon kod mwandu ma iloso kowuok kuom rabuon. Jafwambo ma Migori Joju mantiere kod ler.
Lek mar piny owacho mar kaunti ma Migori maneno ni mogo kod mwandu mamoko mawuok e kambi mar rego rabuon mar Geto Ng'anya e kaunti ma Migori yudore e chiro koro chopo bang'i to kuom kinde malach. Mae biro bang' ka duolno mochune ng'iyo rang'iny mag mwandu e pacho kae. The Kenya Bureau of Standard miyo kaunti ma Migori obok makoro puodho mwandu mawuok e kambini mar rabuon. Apisa maduong' e migaono mar pur e kaunti ma Migori Michael Midwa wacho ni obok ma omigini koro miyo gi thuolo mar uso mogo kod mwandu mamoko mawuok e kambini mar rabuon. Mano dhi konyowa kabisa e chenro mane wan go mondo wa ne ni factory no tiyo e yo maber. Sani koro wan gi thuolo ma wanyalo tero products wa e chiro, wanyalo tero gi e supermarkets nikech demand to nitie. Midwa wacho ni ka opogi kod uso mogoni ne johala bende gigeto migao mar thieth kod sikunde masani tiyo kod mogo mawuok kuom rabuon e pidho nyithindo mondo koro geng' nok mar vitamin A kuom nyithindo. Semiwa order mar packets madhi 3,000 mago gik ma warego sani mondo watere health facilities mekwa. Kok mano kende bende wasechako wuoyo gi department wa mar education nikech nitie gimiluongo ni school feeding program. Mano bende waneno ka nitie opportunity kanyo ero. Lipot manogol kod piny owacho higa ma okalo yango ni kuom nyithindo 10 mantiere kind higni 2 kod 6 maromo 6 nitiere kod nok mar vitamin A. Jolony wechego mag chiemo makare oseyango ni rabuon kido mar orange flesh konye medo vitamin A del ka bende kido mar rabuon ni ema sani kambi mar rabuon mar Geto Ng'anya koro rego. Riwruoge mopogore opogore ma oting'o World Food Program kod Farm to Market Alliance dhi nyime kod jiwo chenro mag pur mag rabuon mar kidono mar orange flesh ka gisiro sikunde kod jopur. Skul mar Bielteza en achiel kuom schools ma watiyo godo nikech skundni timo school feeding program. So nwayiere among other schools mondo wakel nigi wach OFSP kata rabuon ni endi mondo konygi e chiemo mar nyithindo. It's also very good for child nutrition. The sweet potatoes have vitamin A and carotene, which is good for our learners. Migao mar pur e kaunti ma Migori wacho ni gidhi nyime kod tieko midhieche mamoko ma osebedo ka koro thiro tich mar kambini mar rabuon. Dryers gi capacity mekgi ok oyie ni wanyalo dry ngwacho especially sama weather ok ber nikech watiyo gi solar. Koro mano is one of the challenges ma pod wan go emomiyo pod ok wanyal dhi into food production. Wabro dhi into a public private participation gi private sector mondo wayud go investor manyalo biro manyalo konyowa timo investment e gik ma pod orem sani mondo wa achieve food production. Kambi mar rabuon mar Geto Ng'anya nyalo rego rabuon maromo tan sang'wen odiechieng' ka odiechieng' ka orego makare. Juma, Ramogi TV, Migori. Thuolo machielo mwachako koyo nyakoro mga juang kapok wadhi aneno ka Honorable Ajali Jarongo wacho ni Kenya ka gik moko wacho ni gik moko yudo ka bandia nyaka death certificate wacho no wuro bila mag EACC mabandia. Haya, Felix Okoth Gono kantie Kayole South wacho ni nitie kodwa chendo kijana wa mapambano wacho kanyo ni Ramogi TV winjre rongo eyo makare. Min gi wuon gi wacho ni nitie dala mar Otaro okaw mos. Michael Ochola wacho ni Siaya weche gi chope yo makare kaito Kennedy Odero wacho no wuok Ratanga wacho ni weche gi chopo heyo mowinjore. Kata kamano giikore ne kiche mor dala kanyo mowacho ni ratipo ahinya Ratanga kanyo. Ro Israel wacho ni gidwaro pak ruoth gi rwako oganda duto. Rosie Vitalis wacho kanyo ni Siaka Baba mor gi weche gi manyien na Rizi Nyambita bende wacho kanyo ni embe entiere kod Janabi Kanti yani Masai wacho ni telo mar jatend piny Kenya William Ruto
koro miyo sitima dwa donjo e udi kaka ne osingo ne oganda jo Kenya. Wacho ni ma en okang' ma bende koro chwalo oganda luo mbele. Makaluga japeng' achiel ma Bom Center wacho ni entie kodwa. Emmanuel Obanda kawuok Ombwede Ligega wacho ni gin kanyo gi min gi Nyaboro mako Obanda gi Oduor Obanda fundi kachiel kende. Wacho ni Marian kod gal Jennifer oko giduto giketo wangie chendo ni. John Kanti Homa Bay County kamoro ni Tiotho wacho ni en bende entie kodwa e chendo ni. Eno bende ote mar Godi Junior wacho ni jo Migori te okaw mos ahinya to guon gi odhiambo duk gimoro ahinya gi chenro mar Oimore kaka Ramogi TV noni weche manyien ochopo negi e yo makare. Maka Kumu Junior wacho ni Buch Mackenzie to krum nango dak yale rum mondo mi Uganda yud ratich gi Okoth Onjiko Jaunga wacho ni gin gi jaode Lucy Okoth neni kachain bende Vitalis Ochieng wod jagem Kariu wacho kanyo ni embe weche gi osiko mana ni singo pod imed mana ket singo gi sirikal kiani odhi bedo siasa nyaka karango matinde bende osesinge makoro jopiny orito ma ok gine. Wacho ni kinde moko pesa moro no winjo ni jatelo no biro go kowuok go Amerika pesa no lal kure to jo pamo masiko pamo ka gimor gi singo gi gin gineno ka gisechopo mano pache. Wacho ni kuome mbaka okodwa gidwa mondo tangne gine wasetimo ma. Engineer Lazaro Kanyambo wacho kanyo ne sani koro CS manyien manyocha oyudo thuolo donjo office otemo chak kod kaluo Charity Begins at Home kaito wacho kanyo ni kuom thuolo mang'eny joluo kosebedo e kitelo machal kod mago omiyo wacho ni okungo ng'iye kuonde moko mapok odhi maber e kit oganda ma kata e oganda wa makaluo mondo mi bende konye kuonde ma pod nitiere kod ng'ikruok. Simon Ongwe wacho ni weche gi chopo ne yo makare entie gi Women gi Letesia Ongwe kod jaode Simpros gimoro ahinya gi chenro ni mar Oimore. Milka ne ni kachain bende kaito binaneno kanyo wacho ni owuok Ratanga bede migepe ma Homa Bay oketo ne rawere kata chenro moket ne rawere makawuono wacho en chenro makare mano goe mbaka. John Dondi wacho kanyo ni osedonjo chon time kaito wacho ni nyaka sub county weche gi dhi e yo makare wacho ni ridore negi kaka legodi gaure gimoro ahinya gi chendo. Pastor Collins Odindo kantire Kayole wacho ni county ma Nairobi weche gi lerie mokalo gin kanyo gi Emily Nyambaka, Eric Yonyango kod Nixon Makuba gin tiere kod chenro magi amende gi kore gi wacho ni gidwaro kelo jawere machiegni mondo mi gilos ne tiegruok makare mar ng'eyo kita gine mar talanta magin go kendo mar chiwo puonj makare pani kawuono en odiochieng' mar rawere e piny mangima. Eno bende kanyo ote mo or kae gi Andrew wacho ni jo Azimio osom jo ana par matenda par haya okonyiso wani to wachang'o kaka mano wayuo matin nyakoro mojang kwa duogo puro ntiere kod mathoth ahinya to mago mag tuke omiyo kikidhi mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# weka 50 bob tu upate content na pointi 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Mara Marie *860*419# tisema na yude parnia Ramogi TV
e ot mar jower duto. Amen. Koro ere kaka nyingo chupo kanyo takia ni en ang'o mang'ane manyi. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goji. Urudi, en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kero nyakono mgajwang' wang'yo mago mag tuke kama nyasi maloro tuke mag Olympics no bagi e yo makende kendo ginyadhe. Pau tuke ma Stade France e boma Paris e piny mar France no bedo lwasi manyangafu ni jotugo kod johera manenie e ka jogo mane luwe achiel kachiel e yor tipo mag television bende no dong kod ilo ka koro rito Olympic manyien ma ibiro timore piny mar Amerika higni 4 mabiro. Jafwambo marwa James Opondo ntiere kod ler. Olympic ne ochako moro jopiny jumbe 2 mokalo. Kata kamano rumo kitam. Nyasi mar tieke ne otim e yorno makende. Taya mano kelo lere chakruok mag tukegi ikwanyo gi jal moro e kar budho ma Tuileries Gardens ka balun mang'ongo tache isimu karanyisi en mar giko tuke mag Olympics e boma ma Paris, piny mar France. E chuny lap ma Stade de France, jotugo mawuok e pinje moheo 200 mane oyuoro e piem mag Olympics ting'o bendera mag pinjegi ka gifuadhogi. Kalapapla fuare e alap ma Stade de France ka isungo alabno gi picha achiel kachiel. Hera mag tukegi ochung' kendo wer ka gigoyo oriti ne piem mag Olympics. Jago moro morwako lep nyinyo mamil ka God Sayun thinyore kowuok e kor lwasi ka jomiel morwako law midendo ni apiel nade ritogi gi miel maratipo. You showed us what greatness we humans are capable of. We know that the Olympic Games cannot create peace. But the Olympic Games can create a culture of peace that inspires the world. Simone Biles mawuok e piny mar Amerika kendo tugo tuke mag goyo kathira gi loko atako emiyo bendera mar Olympics ranyisi ni tuke mag Olympics mabiro higa mar 2028 biro bagi e piny mar Amerika. Dendi majawer bende keyo wer e kor yamo wend piny Amerika. Jatuk sinema mawuok e piny mar Amerika Tom Cruise lwar gi tol machalo mar rundo koikore ne kao bendera mar Olympics. Bang'e to okawe kendo oidho kode apiko kendo ochako ng'wech mar tero tuke mag Olympics e piny Amerika.
Jang'wekinda Eliud Kipchoge manolando ayanga ni ma biro bedo Olympics mare mogik kaachiel gi jong'wech mamoko simo taya mar Paris. Olympics orumo e boma ma Paris. James Opondo, Ramogi TV. Jacqueline Juma ondiko historia kaka kocha mamiyo mokwongo yudo thuolo mar tawo klab mar adhula e lig maduong' pacho kae. Jacqueline oyier kaka kocha mar klab mar Talanta FC ka yiero mare ndiko historia e lig maduong' season mar 2024-2025. Jacqueline nitie kod tiegruok mar CAF e kinde mokalo ne en kocha mar Akakoro, klab mar Gor Mahia Queens kaachiel gi tawo tim maduong' mar Kenya jotugo manyiri ma hikgi ne piny mar 15. Bedo ni klab mar Talanta omiyo thuolo mar tawo klab en ranyisi ni wakini bende nyalo timo maber pono ni omigi thuolo. Gender should not be a barrier. I can say that should limit female coaches from coaching. No, I think they should step up. I'm here because of them, to show them that they can do it, and they believe. And I thank Talanta, my employers, for believing in me as much as I'm a female coach. So they should not shy off. They should get these opportunities, to get these licenses, to get the knowledge that they deserve in order to coach these teams. Geno mar Kenya yudo loch e tuke mag baseball e kinde jotugo matindo pinje mag Afrika ma ugwe nogore Luanda bang' tim mar Uganda loyo gi sets 2-1 finals manobagi e mbalariany ma African Nazarene University. Uganda nochako tugo e yorno makare bang' loyo set mokwongo points 13-9. Tim Kenya noduogo gi paro mopogore kendo loyo set mar 2 points 2-0. Kata kamano set mar adek Uganda noyudo loch points 12-11. Uganda kaachiel gi Kenya duto ng'ado tiko mar Super 6 Continental Championships ibiro bagi dwe mar 12 higani. Jatugo mawuok pacho ka David Ochieng gi Freedom Saki mawuok e piny mar Tanzania nobedo jotugo masulwe ka kocha ma Kenya Joel Wangicho nomi mich mar kocha. When you look at our players, another thing is that we were at a disadvantage in terms of, I wouldn't say body size, but we had kids playing against men, but we had a good game. This game is no more different from the game we play, the usual baseball and softball. So we used that knowledge, we came to concession, and we became one team. One thing we are happy about is the WBSC Africa, the continental body, has sectioned regions, and we are able now to compete closer home. That is why Tanzania has come, Uganda has come, and we've had 2 days of extreme fun, and we are happy that Uganda and Kenya have qualified. Team mar Equity jelo tuke mag Handball Super Cup banglo team National Cereal Produce Board NCPB gonde 30-29 finals mano bagyo odiochieng' manyoro e lap ma Ulinzi Sports Complex. Jobengi ma Equity magen joloch lig maduong' mar Handball season mokalo nochako tugo maber kendo loyo gonde 15-12 kapok jotugo dhi e yueyo. NCPB noduogo gi paro mopogore kendo loyo gonde 11-8 mano keto timbe maromre. Kata kamano dakika mano omedi jobengi ma Equity noyudo loch ka kidieny mar wakini tim mar Ulinzi Sharks noloyo tim mar Nairobi Water gonde 29-26. Kanye mwatike chenro maro imore nyakorom gajwang'ero kamano kuoma kete kare chakruok nyaka giko kapok adhi aneno Cleophas Olum kaya Nyakach Oboch wacho kanyo ni min gi Elizabeth Were gintiere go kendo gimora ahinya gi chenro mar oimore.
Ano nyaringa Alfred Oloch wacho kanyo ne entiere Ungoe Karungu omoso jo Ungoe FB Club kagin Riat Madras kachiel gi owadgi Ondigo Junior giduto giwacho ni gimora ahinya gi chendo ni odhiambo makawuono. Inos Anguka Wuda Sembo wacho kacha ni Ramogi TV chopo ne yo makare entiere Bombolulu Mombasa kendo wacho ni weche gi ler mokalo. Cliff kantie gidagi lungo ne Nyaguthwa gi owadgi Nergi Harun giduto gimora ahinya gi chendo. Dickens Odiambolo Udalego wacho kanyo ni yakari adu Nairobi kaeto wacho ni gin kanyo gi Acho Uma Nyongesa, Marcel Oile, Helen Oriedo kod Gwasa Self Help Group tegi chokore to gineno mar Ramogi TV odhiambo makawuono. Wagwero kamano kuom kawo thuolo no kendo bedo kodwa. Lucy Katoz wacho ni NTSC ndo weche gi ler mokalo. Eno bende ote mara Mandela Oniala mar Kibiri Ward wacho ni oseyore budho gi jokwedhe wetene kama oting'o Huntington Okech, Felix Ayuaya gin kanyo gi Leonide Okech, Odoyo Titi, Felix Oniala, Elisha Ayuaya kod Pastor Nick Kanoromulo gimora ahinya gi chenro mar oimore kata obedo ni kiche mar gidhi mbele bala SDA wacho ni joko madwaro kony mar chuny oyuore chokruok mabala mabende dhi nyime sani. Aneno bende ote kanyo mar Otieno kawuok Oyugis Dala wacho no winjo weche gi yo makare kendo mora ahinya nyaka ne weche gi chakre osebedo kodwa are chakruok nyaka giko. Tabil Juma wacho no mora ahinya gi weche manyien kendo wacho ni puoch gi pak ne jo Kenya kaito wacho ni osebedo kodwa are chakruok nyaka giko mora ahinya gi cheno. Jared Owiti Ganda wacho ni en bende entie kodwa ka entie Goma Awendo kisema bende koro gidalo wuon gi Peter Lis Ganda ogmos kendo Nyasaye omeda hoyo chunyu kinde gi mabendo kale mate. Kaneno bende ote manomor gi David Salambe. David wacho kanyo ni kamoro ni Kumuyembe gi entie ajali motimore kanye ward ma Migori ward ma Onyalo Biro Masaba ward Migori County. Ler makamano pok wayudo kata kamano watiyo mos wabro luwo kendo wanene obedo nade kinde go nyakon ngajwang nikech sai en alore gi kanyo. Jen Lucas aneni kacha in bende wacho kanyo ni in nyaka nyadi wuok Migori winjo weche gi eyo makare wacho ni rais koro yudo fuong'ruok osechako wuotho kendo en gi ranyisi maber ni piny Kenya koro nigi kwe jotelo moket e kuondego mag telo ema koro ti makare. Wasebedo gi jaloko mar Wilson Ochuka e thuolo ne duto nyakoro Mgajwang e lo team duto moko na ni weche gi ochopo ni kanyo reporters mag duto counties kachiel gi newsroom kacha ne wan gi Ken Muga kachiel gi Jay Bonyo gi duto gigo nwero kamano e studio kwa wasebedo gi Wodo Mwalimu Hilary mano Philip Ochieng Gilange wagonero kamano nyakoro Mgajwang kuom kete Ramogi TV kide duto kuom ote michwalo moko somo kawuono kino Ahmed some siendo mamoko. Riti masane nyinga Lydia Okeyo.